Morenye kwara mugiro kama na nyako mketera mugi TV ka une wangsai chendu maro imore wantini ka gi Belinda Phillips nyargema kala kaka jaloko marwa bange obrogomba ka giwendo amodhi yalo Honorable Eddie Oketch en senator ma Migori nchawedayo chilo ayako governor ma Migori nogolo twak e od bura ma county assembly obrogo kode mbaka ni to owinjo nange wach mar twak mano dhi kanyo mbele to bende ODM nigi chenro mane nikech ka chopo Friday to gidhi donjo igni 20 gin gi chenro mane kwa dhi higa mar 2027 mane mpaka mobrogo imbe dwa irunjo pachi ariade ka uchiel nono ne kaka inyalo yudo wan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magiweche manyien wango. You disagree with somebody and you send goons and hooligans to go and sort out your mess, that is not Kenya. Whether it goes all the way up to the governor, it should not matter. Because we should not entertain criminality. Speaker Moses Wetangula onyiso komiti mar arita ni odadhoga imaro bila kuom rem mako apisa mag kaunti ma Nairobi manyopuko take apisi mar Kenya Power. The problem is not Social Health Authority. We are ensuring that the payment is done within the time limits. She should be gentle enough, she should be kind enough to tell us today that this thing is not working. Jod buro keto tend migao mar thieth tesre bang' osiptende moko ng'anyo tiyo gi okumba mar SHA masani omiyo jotuo nigi pek mar yudo thieth. Right now, osavo dhano 6,000. Dhano 6,000 gi ok onyal sav nikech oyiech, ochwer makoro ok onyal savo ji nyakaram. Jodak dwaro ni sirikal olos dag pi mane oger East Uyoma higni 53 mokalo ka nyaka sani to pok otimne lokruok. Kamano kumkitera Mugi TV ka nikoro jatend ODM Raila Odinga kawuono bago romo mar kao pach jopiny e kaunti ma Siaya kama oyango ni omiye sir mar dhi nyime gi twak gi jokenya mamoko e wi kit siasa kod telo. Raila wacho ni okao pach jopiny mar neno ni owinjore gi gima jopiny dwaro ka paro ma en godo en kelo oganda jokenya kanyakla. Gavana ma Siaya James Orengo bende osiro chenro no kowacho ni gimiyo Raila gweth mar dhi nyime gi loso gi jokenya. You are a Kenyan first before you become a member of these other ethnic groups. This is what is most important. So we are at a stage where we want to ensure that we implement our constitution, which constitution has been rated as one of the best in the world. Kenya. We want to ensure that all the provisions of our constitution are fully implemented. We want to take bad governance to the museum. We don't want to see our youth being abducted and then taken to some unknown places, tortured and some of them killed. That must be something of the past. We don't want to see corruption reigning in our country. That Kenya is rated as one of the most corrupt countries in the world. We will fight corruption and finish corruption in our country. We don't want the members of parliament to usurp the role of the executive. That parliament represent the people, legislate and oversight. And I am certain that we are going to have a structured relationship as we engage with other parties, including people in government or outside government. Jatend Kenya William Ruto dhi nyime gi kwayo oganda makadho wadh nam chumbi mondo sirkal lwede chenro mag dongruok madhi nyime e limbe mare e kaunti ma Kilifi kod Mombasa. Ruto wacho ni oikore mar tiyo machiegni gi jotelo duto mar jiwo dongruok e pacho kae. Wacho ni gwenge mag nam chumbi osedong' chien e dongruok kaluwore gi siasa mag akwede mag dhoudi mosebedo ka igoyo e pacho ka kuom thuolo malach. Your Excellency, we've also done quite a... Aya basi makofi kwa rais kwa kufungua bamba. 2, 1. Aya magari yaendelee sasa. Karibu. Tunaona la kwanza lile la pale nyuma hatuja kuwa na taratibu na mpango ya kutosha. Mambo ilikuwa inafanyika kiholela, na tukifanya kiholela ndio madawa inakosekana hospitali.
ndio madaktari wanakosekana hospitali, ndio mpango inakosa kuwa na taratibu ya sawasawa. This time round, we must get matters health right by making sure that we have enough data on how many citizens, what is the level of the equipment they have, what kind of equipment do they need, how many health personnel do they need, how many drugs do they need. That is how we are going to get it right. Mnakubaliana na rais alete maendeleo kila mahali, sehemu zote za Kenya, alete barabara hapa na maji na stima. Speaker mar od bura Moses Wetangula ogolo chik mondo miluongo gai mar obila e od bura mondo chiw ler gimomiyo pok gindhiyo ng'ata e wach mar kelo taka mopuki e log tich mar Kenya Power. Sakaja kata kamano nogo bade piny e wi okang' mane kaunti okawo mar puko taka e log tich mar KPLC kowacho ni gibiro manyo yore makare mag tieko ywaruok makamago. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Maloyo seche 24 bang' duol mar NEMA golo chik mondo mi tend county ma Nairobi gol nyamburko mag taka e log tich mar Kenya Power and Lighting. Pod wayudo kantiere nyamburko ariyo machal kod ma mopong' kod taka eigi e log tich mar kambini. E twak margi od bura kawuono, Speaker mar od bura Moses Wetangula ogolo chik mondo mi ogai mar obila ochopie od bura mar lero gimomiyo pok gindhiyo ng'ata madonjore e tim makuchno. We shall not allow this country to be reduced to a Wild West behavior, where you disagree with somebody and you send goons and hooligans to go and sort out your mess. That is not Kenya, and you must stop it. So I direct you to summon the IG to find out why no action has been taken against this publicized criminal behavior by the city government of Nairobi. The Inspector General of Police through DCI to extract information as to who were the drivers who dumped there. From the drivers to the people who instructed them. Whether it goes all the way up to the governor, it should not matter. Because we should not entertain criminality in the guise of attempting to collect your debts from public institutions, Honorable Speaker. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja kata kamano lando ni kaka tend county ma Nairobi giseketo winjruok gi kambi makeo teko stima e pacho ka KPLC e yore magibiro chulo godo gope ma osebedo kakelo fuere e kindgi bang' bedo kod romo okinyi makawuono. The first thing we've resolved that all hostilities end and issues be sorted out amicably. We have now given instructions to restore water supply to their premises and to remove the trucks that had been blocking access. Sakaja ni log tich Martend County ma Nairobi kamano kwayo bede migepe mag piny owacho mondo lu chike ma oketi mag tao chenro. The law is clear on development control. All development control within a county is under the purview of the county government. Whether it is power lines, whether it is electricity transmission, that is under PLUPA, Physical Land Use Planning Act 2019, as well as its schedules. Kata kamano, ogoyo bade piny okang' mane gikao mar puko taka range log tich mar kambi mar Kenya Power ne ok owinjore. Kwacho ni gibiro temo manyo yore mag tieko gwandruok makamago e yo makare. E kinde mar riwruok mar jolony e weche lony manyasani moteseni Technology Service Providers Association of Kenya oseotend county kuom kelo lal ne jo hala bang' chodo weini mag mbui e apaya ma Arwings Kudhek, Nairobi. When they disconnect this building, citizens suffer also. You know, and you can't access services, you can't take a lift up, and so there's also, you know, damage to the people who are here. We have tenants, we have banks that are tenants at annex, and so government should not deal in that way. I agree 100%. That is not how we should be dealing, and moving forward, we shall both, you know, endeavor to exhaust all those avenues. As I've said, we've had several meetings, including one just in December. County bando Kenya Power goi maromo siling bill na 4.9. Kakambi no bende wacho ni county ni kod gopgi maromo siling bill na 3. Gopi Masakaja wacho ni ne ochakore higni mokalo to kata kamano gisebedo ka gichulo gi mos. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.
Sirkal ochako yudo achiedh nade chenro mag tok doho golo chik matamo migawo mar somo dhi nyime gi siro somb jopuonjre mbalariany kitiyo kod chenro manyien midendo ni University Funding Model. Maendi timore kinde ma jokanyo e sekta mar somo kotelnegi kod jatend migawo mar somo Julius Migos Ogamba obago romo mar ndalo 2 e boma ma Naivasha mar lalruok e wiyo manyien mibiro tigo e siro somb jopuonjre kuonde tiegruok mamalo. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. Lek mar jopuonjre moyo 200,000 manotimo penj mar klas 12 higa mokalo mar medore somo koro ni kama tek kalore kod achiedh nade matama masani okwako chenro mar sirikal mitiyo godo e siro somb jopuonjre. Ing'eto ma tarik 24 dweni do nyono kar tiende ni migawo mar somo ok nyal dhi nyime kod tiyo gi chenro machon mar siro somb jopuonjre mano chungi tich higa mokalo kaluwore ni odhi ataro mar chik. Magi timore kinde ma jokanyo e sekta mar somo bago romo mar ndalo 2 e boma ma Naivasha kama thor mar wach en yudo lai makare mar siro somb jopuonjre kuonde tiegruok mamalo. Kane gitwako jofwambo, jokanyo oseyodo kuom wito oko chutho chenro no ka giwacho ni biro kawo thuolo malach mondo yud lai machielo mar siro somb jopuonjre ahinya monego donje mbalariany higani. The new funding model may have had its challenges, but was it all bad? Because if you look at the universities, they were able to get more resources, as the PS has said, from 44 billion to around 82 billion. How can we collectively condemn that this funding model is not working? It has worked. The stakeholders have said it has worked. So sometimes we should differentiate between politics and the realities. Gilero bende ni ng'etono dhi leo chenro mag somo ma onego beni chakore e higani. Because they are not able now to place students. That's why they have not even opened the portal to allow for students to apply. And if there are challenges, how do we address them? Migawo mar somo koro ni kod luoro e wi kama omenda madhi siro somb jopuonjre dhi wuoke tok ng'eto mar doho ka jokanyo e romono koro ji omondo yud yo machielo ma sirikal dhi tiyo godo e siro jopuonjre. True elephant in this room right now here is the question of how we shall adequately fund the 246,391 candidates of the 2024 Kenya Certificate of Secondary Education examination who qualified to join university. Jagoro maduong' mar somo mamalo Beatrice Nyangala kata kamano ojiwo jonyuol kod jopuonjre mondo kik bed gi luoro kaluwore ni gitemo matek maneno ni jopuonjre odonjo skul kendo yudo sir moromo kowuok kuom sirikal. In due course, we shall provide proper guidance for opening the Kenya Universities and Colleges Central Placement Service portal for the 2024 KCSE candidates to start selecting their preferred courses of study in colleges and universities. Migawo mar somo ni kod paro mar duoko chien kwan jopuonjre ma sirikal siro kaka achiel kuom yore mag neno ni sirikal okawo ting' jopuonjre matin ma onyalo yudo negi omenda. Simfros Okinda, Ramogi TV. En odiechieng' mar 3 ka moko kuom osiptende mag ji giwegi e gwenge ong'anyo mar thiedho jotuo madwa tiyo gi okumba mar SHA. Maendi biro e kinde ma jatend migawo mar thieth Deborah Baraza to yango ni giloso yore mag tieko gope mag osiptende bando. Kaka Judith Omondi leronwa, od bura mar Senate ne otwak kod jatend migawo no mar thieth magimiye ting' mar tieko midhiero mokwako SHA. En ndalo adek koro thieth e ute thieth mag ji giwegi ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA pod omoko. Tumekuja matibabu hapa Medifort Hospital. In fact tumekuwa na challenges kubwa kuhusu SHA. Wenye wanaingia wakiwa na SHA hawapati matibabu. So unapata like wanaambiwa consultation is only 900 na ingine utaingia kwa mfuko ulipe ndio uweze kupata matibabu. We have had to suspend the service not because we are not willing to give services but because of the pressure. Once patients come here, they expect drugs in stock. They expect lab reagents to be in stock. Osekelo liet ma oywayo jatend migawo mar thieth nyaka e Senate. Penjo mar digni mar okumba ni mar thieth obedo mapek. Can the cabinet secretary standing here before the Senate today confirm to us that there is no family in this country that has planned a harambe for this weekend to get payment for a loved one to obtain health care? And if she cannot confirm, then she should be gentle enough, she should be kind enough to tell us today that this thing is not working. Kaka pile, en singo mar migawo mar thieth nigi twak kod ute thieth mag ji giwegi.
E ripot mabende gigolo, giyango ni gisechulo gope maromo bilion 8.6 mag NHIF e kind dwe mar 9 nyaka mar 12 higa ma okalo. Ute thieth mag ji giwegi kata kamano yuago gowi maromo bilion 24 mag NHIF. We are engaging Treasury, we are engaging various MDs that were involved, for the bill to ensure that there is payment of that. So our engagement is ongoing. But as you can see, first of all, is that we are paying them on time. While we had talked about 90 days, we are actually paying them within the 30 days. And when you engage them further, the problem is not Social Health Authority. We are ensuring that the payment is done within the time limits. The challenge was on the claims management, which has been addressed currently. Kajolonye weche mag tiyo gi omenda mag thieth, to koni paro mar darie NHIF nyaka isha, ne okotimie yo makare, kendo ka okotim lokruok to jotuo ok dhi yudo thieth kaka ne osingi. The system is running into problems because of our failure to manage transition properly. Health is suffering, people are suffering. People may see maybe hospital visits may have reduced, but they may have reduced because people have chosen now to stay at home because they don't have money to pay, and SHA is not ready to pay for them. Okeni yuaruok e kindgi kod jochiw thieth mag clinical officers. Okeni yuaruok e kindgi kod ute thieth mag ji giwegi. Okeni yuaruok e kindgi kod jotuo kende. To kata mana ted counties bende yuak ni okuma mar thieth mar SHA ok osebedo ka chulona gi omenda kaka owinjore. Penjo en ni koth ne ochako gowa kanye. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Anyuola mar jalupo Brian Odhiambo osiepe kaachiel gi jokedne ratich oganda medo chwako liet ne jochiw arita kod apisa marito le mag bunge kata KWS Rangers mondo chiw rawerano mapok oyudi nyaka ne olal. Odiechieng' ma kawuono jopiny ne obago ng'anyo e chuny boma ma Nakuru kinde machuok kende bang' doho winjo bura mane gichwalo ka gidwaro mondo chiw chik mar yango kama Brian nitiere. Cynthia Onyango miyo ler mar wachni. Bang' doho ma Nakuru e nyim jang'ad bura Julius Nangea wacho ni jotend rito le mag bunge malek Nakuru onge kod ranyisi manyiso ne gin kod Brian, kendo wito oko bura mane omaki e doho no. Tarik 14 madweni, riwruok makedo ratich oganda mar Vocal Africa kaachiel kod jaod Brian Odhiambo Alvio Kelo ne omako bura machielo e doho ma Nakuru e nyim jang'ad bura Vincent Adet mondo doho chiw chik mar yango kama Brian nitiere. E burano ma owinji kawuono, ukinda nyola mar Brian Abuya Mogendi dwaro jotend rito le mag bungu, apis jomen buche ODPP kaachiel kod Aton Jener mondo yang kama Brian nitiere bang' donjonegi. Tumekuja mahakamani leo kwa sababu mahakama ilituagiza wakati ule mwingine kwamba tuje tuchukue further directions concerning that application. Jakedne ratich oganda Hussein Halid wacho ni anyola mar Brian osebed ka ibuogo ngimagi, to kata kamano ok gibiro dok chien gi dwaro mar manyo kama Brian nitiere. Badala ya familia kupata haki, tunaona vitisho vinazidi kila kukicha. Mama yake anatishiwa, bibi yake anatishiwa, ndugu yake anatishiwa, jamii nzima ya kina Brian inatishiwa maisha. Kwa nini? Badala ya wapewe haki, kila kukicha ni vitisho. Kwa hivyo tunasema hivi, sisi sote tumeungana, Wakenya wote wameungana kupigana na udhalimu, na tutashikana na familia ya Brian hadi tupate justice for Brian. Jaod Brian Alvio Kelo wacho ni chunye onge kod kwe kaluwore kod lal mar jaode. Ka kuom mano, obiro dhi nyime kod manyo jaode kendo ok obi miyo joma ochichni ema ne olal kod jaode kwe. Mimi sina amani, na venye sina amani pia nyinyi mtakuwa na amani until siku yenye mtatupatia Brayo. Tunataka justice ya Brayo, na pia watoto wangu wanataka baba yao. Tupeni Brayo, amtatusikia tena. Msipotupatia ni vita milele. Jang'ad bura Vincent Adet ochiwo thuolo mar ndalo 7 ne ukinda nyola mar Brian mondo chiw duoko margi ewi duoko mar apis jamin buche ODPP kod apis jorit le mag bunge KWS. Tumepokea majibu ya hiyo application kutoka kwa DPP na kutoka kwa in charge wa KWS, na vile vile najua kwamba Attorney General aliomba atupe majibu kwa hiyo application hadi mwisho wa siku ya leo, na kwa hivyo tukaomba kwamba tupewe muda siku 7 to be precise, ili tuweze kuangalia majibu yale, kisha sisi pia tuweze kuweka majibu yetu kwa majibu yao. Burani ugen kendo winjo doho tarik 5 dwe mar adek higani. Cynthia Onyango, Ramogi TV.
Bas wadhi yumoro machuo kaneno ka makamu Sojini Trevor wakwayo baba mondo kaw Dr. Nyikalo tirne president mondo kete minister mar thieth nikech koro tijni osebedo matek. Erokamano ahinya makamu maendi au kidiboka ni Ulanda shato sirikal oyogolnwa nikech kuonde moko tiyo kuonde moko to ok ti. Omolo wuod nyakuoyo kani Asembo God Bondo wacho ni Trevor Ramogi Ler God Bondo kaendi kendo asebedo asedonjo kawaida. Waluwi mana machiegni gi weche manyien. Erokamano ahinya Ramogi TV oimore wach mar shani to koro to sirikal onego none malong'o nikech odhi miyo ji mang'eny hinyore ka tek to giduoknwa NHIF ma Benta Charles kani Karen Nairobi. Erokamano ahinya oduogo bandak matin kik idhi mabor ahinya. So good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Tabergi mamura kiwotho kaka iwino wuoyo imamura ngisura mari apide bebine kake wonjo berlepe misikiro akoni pamba goli. Nyinga Viki Bi Matata mondo mi yud thuma mar nyanango kaka skiza tune mari D star aboro achiel ariyo star abiriyo aboro ang'wen hash Ramogi TV e od jothumbe duto. Monromo gi chandruoge mopogore opogore fuondni mag nyodo. Riwri kodwa e penj laktar ka osir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo gi Dr. John Ong'ech ka okoloni matut ewi tuoche mag dhood nyodo. Penj laktar kod Ruth Otieno tich ang'wen saa 12 odhiambo kik bai. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi jodak ma South Uyoma Ward mayudore kar chung' od bura mar Arieda e kaunti ma Siaya kwayo piny owacho mar kaunti ma Siaya mondo ober dag pi ma East Uyoma makoro osedak kuom higni mohewo 50 kendo nitiere rang'iny ma ok ber. Kotelnegi jakom mar dag pi ma East Uyoma James Hamisi Oyaro gi ywak ni kopogore gi kethruok dag pi no osedak kuom higni maromo 53 to nyaka sani pok olose mondo mi okaw ting' mar kwan ji mathoth mosemedore alworano. Giwacho ni pok giyudo resruok kata bang' chwalo ng'ur margi ne sirikal kuom kinde ka kinde. Ewi mano gikwayo piny owacho mondo mi otim mapiyo e loso dag pino. 40 cubic meters. To no nego be no serve a population of 5,000 meters. Right now, o serve dhano 60,000. Dhano 60,000 gi ok onyal serve nikech oyiech, ochwer makoro ok onyal serve ji nyaka ram. Kako nene onego be ni koa kosepong' to oringo with gravity nyaka Masala nyaka ram mondo mi serve ji. Ok onyal serve ji nikech oti. Wasekawo thuolo mar mondo mi wawuo gi the county government through public participation mosebedo godo adek. Magi mbende biro magi nene magi yiere through jopiny ni gilose. Nyaka dakika masani pod ok olose nikech nwakwayo ni mondo obedo improved to a capacity mar 1,000 cubic meters. Nyaka dakika ni pod ok olose. Jopiny makwan gi oingo 200 e gwenge mag kak Singri Sindo e Suba South obedo gi thuolo mar yudo chenro mochuno mag sirikal machiegni kodgi bang' sirikal keto apisas mag Huduma Center. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, chenro no sirikal rango ni dhi konyo jopiny yudo konyruok mosebedo ka ni maboyo kodgi. E boma matin Masindo e kachud bura ma Suba South, jopiny oyuoro kar rombgi mar yudo chenro mopogore mag sirikal ma osebedo ka ichiwo e Huduma Center kaluwore gi chenro ma Huduma Center manitie kaunti ma Homa Bay ne ochako mar chopo ir jopiny e kor gwenge kata huduma mashinani ka gitero negi chenro mag sirikal machiegni kodgi. Jopiny alwora ni ma osebedo kod pek mar yudo chenro mochuno mag sirikal kama oting'o obok mag nyuol kod mag tho oro kwayo mar yudo pande chenro michiwo gi duol mochune choko osuru e pacho ka ende KRA kinde mamoko ne obedo gi thuolo mar yudo chenro ma kamago machiegni kodgi. Wakelo service e kor gweng' ka nikech wan wawacho ni ok wadiang' wabeda e ofis to ji to dwaro services mag sirikal.
jomoko onge fea manyalo biro, jomoko be onge thuolo kaka ing'e ni jo Kenya gin jomodich. Koro ne waneno ni ber mondo wakel services mag huduma mashinani. Ka okalo e chenrono, jopiny ma kwan gi 2,000 noyudo chenro mopogore mag sirikal ma ok gisebedo ka giyudo kaluwore kod pek ma gin gi yore mag wuoth ka gilawo chenro ma kamago e boma ma Homa Bay kod mano ma Magunga. Kendo loch nangi alwora ni wacho ni thoth jopiny e kor gwenge ma kono pod onge kod obok mochuno mag sirikal nikech bor mar piny ma bende miyo gi samuoyo mar dhi manyo chenro go eko. People of Sindo, as you can see, we are living at the shoreline of Lake Victoria, whereby most of our wananchi here, they go fishing. Their daily activity is fishing. So they don't have that much time to walk up to Homa Bay to get the huduma services. So today we are very lucky. As you can see, they have turned out in large number to take advantage of this day. Afwenyo nitiere joma thoth man kuonde ma osokore piny kae ma ok nyal gionge information mokwongo kaka ginyalo timo kaeto gin nervous ok gikawo thuolo mondo gidhi gimany gik ma gidwaro. Bende kinde chenrono jopiny mapok ne ondikore e bwo okumba manyien mar thieth mar SHA ne yudo thuolo mar timo ndikruok margi kane gijiwo sirikal mondo obed katero chenrogo eko machiegni ir jopiny. Koro kotimnwa gini kaka kamawuono wamor, to gima wamedo kwa sirikal ni gichak gitim kendo matek mondo giduognwago. Andike wadwaro gik machalo SHA, register SHA, ID, to walawo mano mabei. Koro kawuono sirikal okelonwa e piny Sindo ka wamor. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Watieka ni weche mag tuke ni tugo mar Mashemeji Derby mar owinjore obedie kinde FC Leopards gi Gor Mahia Jumapil mabiro ni okethi kaluwore gi ote manowuok ka FKF. Tugono chwal nyime nyaka tarik ma bibiro landi bang'e. Motelo ne mano, nyoro jakom AFC Leopards Dan Shikanda nyoramo ni tugono nyaka go mane alap manyayo ma ok kamano tidhi goye mana Uganda kata Rwanda. Maendi nikech Kasarani pok oikore makare ne tugono. Asodi yu moro machuok waduogo bang' dakika matin twago mbaka gi Senator Eddie Oketch, Senator ma Migori, mbaka ma weche mosebedo ka timore weche mag siasa mang'eny kik dhi mabor ahinya. Bang' dakika matin waduogo gi buch jopiny. Procedure mar tich kata kiwe mar welding to nyaka ikaw time ni be kanyo ma kata wuon tich mang'isi ni to koro in sawa. Onge gimoro ma timre kaka dwano timre. Rajok Sud machiegni koda to bende en ok odwa kata ng'iyo ang'a. Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal malek mage duto chopo kare, nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing the Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data, yani 1 GB daily. 400 minutes talk time to any network and free Airtel to Airtel. 100% Rudishiwa on Airtel money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app.
Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Tichabich ka tichabich kocha kore sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa maglu rumba luo benga ka chil kora jawa maliet Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo Kapela na koni ne wangne ka wadokocha nyaka wang joy mari Ramogi TV Lungani ya boy handsome mandawea roji bed and breakfast Lungani DJ Kolokolo instrumental Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi Kawa choni Ma en Ramogi Night Disco Kete Manaka Kamano kukitera Mugi TV kawachaka negi wach mar buch jopiny wendo Modhialo Honorable Senator Eddie Oketch ntiere kaendi Senator ma Migori kamano nyokumwe sechegi kamano nyoro Governor Mario Chila yako notwak gi jo County Assembly ma Migori magi achiel kuom weche mowacho ni osetimore Migori kanyo winjane. We have managed to pay pending bills to our suppliers, contractors and service providers to the tune of 1.1 billion. We have constructed additional 140 ECD classrooms across the county at a cost of 77 million since coming into office, and we have allocated now 55 million for more classrooms. We are in the process of upgrading the Migori County referral from level 4 to level 5 hostel, which will include a medical surgical complex with an ICU, 4 theaters, and surgical and medical wards. We have constructed cold storages at Hispania and at Turiri at a cost of Kenya shillings 10 million. We have procured and distributed more than 80 tons of high-quality seeds, including Nyota beans as alternative to tobacco farming, maize, sunflower, sorghum, and rice. We are currently working on a policy to facilitate the entry of a strategic private sector investor who will or who should be able to assist us in running it. In kaka Senator achiel kuom gimonego beno timo en ng'iyo kaka counties tiyo, county mari ma Migori. Governor osetiyo maber koso. Trevor kamano kuom demo maber mar gombaka. Chunya lit ahinya. Chunya lit ahinya nikech jakom nogore ne wach mar counties. Mondo counties gi bilo ngima jothurwa. Jodalawa ma Migori, jodalawa ma Siaya, jodalawa ma Homa Bay, jodalawa ma Kisumu. To jo Kenya duto te manigi county. Kiwuotho e pinje moko kaka koro Mandera. Nitie gik mane Migori county nigo chakre municipal machon. Mane Mandera onge go kane Mandera kane wachako attend county 2013. Nitiere beyo mang'eny mane Mandera onge go. In fact, Mandera kane dhiye 2013 to ne en pap. Ne mana gi mier kende. Ne pogina gino ni semblance of government. Kit sirikal mora mora. Ne ok nyaneno kado chunyno mar sirikal. Sani kidhi Mandera, facilities mag Mandera oingo ma Migori county. To gima wacho ni chunya late en ni okada dhi personal gi governor ma Migori. To chunya late in general nikech sirikand mar kor gwenge ni pok otiyo ne jowa. Pok otiyo ne jowa mineno koloko ngima jowa kaka oseloko ngima jomoko kuonde moko midhi machalo kaka kor Mandera, Wajir kuonde mamoko. Nikech ineno gimiluongo ni state of county address gi gik mowachigo mane governor wachi state of county address. Ok ibiro state of county address kagi ne ngima japiny. Kibiro wang' ng'ato mo to kobinyisi ni owir wang'a mo ibono ka wang'e leny. Kidhi dala ma Migori ok ane ka county osetiyo ne jo Migori kod otiyo ne jo Migori. To nitie weche moko bende wacho kanyendo mowacho ni facts kata kwan nyaka nyiswa ni be gigi gik madier. Nyicha wigi jumbe adek mokalogi nyicha anti Migori gi senators mag committee no endo mang'iyo weche mag omenda e Senate. Kama oting'o Senator Bone Lwale gini,
mwang'iyo weche mag omenda kendo ne kelo weche machalo gi gwane pek ahinya e kaunti. Adieri mar wach en ni mondo mi ing'e ni bill mar pending bills ochul, pes te mabiro e kaunti gin migepe opogore. Nitie pesa miluongo ni equitable share kata pesa no endo mwapogo machal kata marom e kindwa gi sirikal mamalo. Migori County yude bilion 8.6. Pesa no endo obiro e kaunti. Nitie pesa miluongo ni county government additional allocation fund. Tiende ni pesa moko samoro kata mana pinje maoko omiyo kony kuom sirikal mamalo to da mondo opogne counties magwa. Imede wi pesa mar equitable share chande. Embo bire county marwa. Nitiere pesa no endo miluongo ni on source revenue. Ma Migori sani endi nigi on source revenue mar $512. Tiende pesa ma omi county teko mar choko e kor gwenge mikao kuom jo apiko tol kata mikao ses mani county. Pesa no te bire county. Mondo minon pesa ko te chik wacho ni pes te mabire county. Nitie moko bende nitie mag World Bank mag miyo directly to county to more gimi county pesa gitimo mana project direct gi county nikech ok tiyo gi sirikal mamalo. Chik wacho ni pes go eko te nyaka gidhi account adi achiel manyinge CRF, County Revenue Fund. Koro mondo mi ing'e ni pesa osechul kata pok ochul, mondo mi igol pesa kanyo ka in governor nyaka indik ne ng'ama iluongo ni controller of budget. Controller of budget tindiko nenda golo pesa iye kanyo endo dhi chulo gima kama nitie record mimiyo control of budget. Wach ma pending bills ma Migori County kano chako higa ni endi pending bills ma Migori County nosegik 1.7 billion. Kami kwan mag pending bills go kuom chuok iyudo ka higa mane governor Obado chake tich ma proper mwacho chake proper ne niga gana riyo kod 14 2014-2015 pending bill ma Migori ne 3.9 million. 2015-2016 pending bill ma Migori ne nono ne onge pending bill Migori. Pending bill ma Migori 2016-2017 ne en $5.8. Pending bill ma Migori 2017-2018 ne en $147. Pending bill ma Migori 2018-2019 ne en $1,133. Pending bill ma Migori County 2019-2020 ne en $1,017,000. Pending bill ma Migori 2020-2021 ne en $1,037,000. Pending bill ma Migori County 2021-2022 ne en $400 million. Niso nyaka ne Governor Obado chaki nyaka 2021-2022 yaka pending bill nego chopo $1,400,000. Pending bill ma iga mokwongo mar Governor Ochilo ma en 2022-2023 ne en $1,031,000. E higa achiel mar 2023-2024 pending bill ma Migori te manobiro higa no kende iwinja ne en 1.2 billion. 1.2 billion. Koro kimedo gi te ka gibiro 1.7 billion ni. Koro kiwacho ni sechulo pending bill mar 1.1 billion to higa achiel mar 2023-2024 ni pending bill mar higa no kende mar 1.2 billion. Wawacho ni mondo kik obed ni en wach moro ma dondruok wadhie gimiluongo ni COB mondo wang'e ni pesa mane kwa mag pending bill midhi chulo gin pesa maromo nade. Adhie COB kaka senator ma Migori County madhi mandiko ne COB an gi data no endo na gole kada nyim committee to pod nyalo miyo jopiny ka jopiny dware. Governor wacho ni osechulo pending bill mar 1.1 billion. Trevor. To kidhie COB pesa mosekwayo mag chulo pending bills te COB nyisi no pesa mosekwayo te en 357 million. $1,357,000. Nyiso ni kikao 1.1 billion tigolo 357 million. Iwinja tiyudo ka pesa dun kanyo madhi 800 million. Iwinja maber. Koro ni 800 million niendi en ochule kwaye kwa COB. Koso governor ochule gi pesa ne. Matini wacho ni governor riambo. Okan mawacho data mar county mawuok e treasury data mawuok ka COB an mondo mi sasa mawuoyo ka wuoyo wach pesa ma Migori okawuoyo gik mantie wiya
awuoye report mowuok kuom governor e county treasury mar county, awuoye report mowuok kuom jomiluongo ni auditor general report, tawuoye report mowuok kuom jomiluongo ni controller of budget. Mago eko joma nigi data minyalo wuoye. Koro data gi eki ang'o miyo gipogore? To gin napenjo kata governor kwantiere e dalawa mar Migori kwa biro gi senators mamoko. Ni ang'o miyo kwan gi eki gidhi ka gipogore seche te. Ineno, kwan miwacho ni sechulo kama endi opogore kwan ma COB wacho ni isekwayo mondo ichulgo pending bills. Iwinjo? Kech kidwa ng'e ni pending bills osechul, to nyaka idhi e COB miwacho ni pesa mag kambi machalo kama ginokwa kambi machalo kama idhi chule kama. To ka COB ema nyisowa ni pesa mosekwaye te e higa mokalo 1.5 ni. Kech higa masani koko chako koko dwe mar 2 koko dhi tieko kiny. E higa 1.5 ni endi pesa misekwayo te gin 357 million. Nikech kiwa isechulo 1.1 billion, to the biggest dent mar pesa no endo nyaka bede 2023-2024. Kech kanyo manone gi pending bill mang'eny mogik. Koro nitie shida. Manyaka kaka jopiny ko wabed piny wawuo. Kaka governor wa nyaka wabed piny mondo wawuo nikech nitie problem. Ineno pending bills mino koro wago lwenj gi Migori kaendi ni. Ok en gi tugo nikech ng'eny jogo eko manigi pending bills kata pending bills en gope ma county nigo mag jopiny motiyo ne county. Ng'eny joma tiyo county go eko nikech data be wan go mowuok e treasury kendo mowuok e COB. Ni kit jomo timo wala gi county go chal nade. Iyudo ka ng'eny gi gin joma o supply gige 1 million, 2 million, 5 million. Ka ng'eny to 10 million. Kata ma contractors motiyo gin joma timo tije mathindo mag 6 million, 7 million, 15 million ka koro ng'eny kabisa. Mano johala matin. Mano johala ma samoro kawo gowi kowuok e silk. Iwinja? Samoro jo kawo gowi kowuok e silk koko dhi mi county supply mo matin. Samoro kawo loan koa e bank koko mi county tich kata supply monyiso ni mondo tim ne county. Koro ke bedo gi gop ng'ama kamano johala matin kamano endo. For even 2 months or 3 months no kichul. Ni wadago e karata mo matin ni ma asechulo ma chulo kama pok achulo to ken adier. Shida madugo bedo maduong' kanyo en ni johala no endo bedo gi stress ma pok idwaro neno matamre gi nono. Nikech koro yudo ka johala no endo either koro yudo ka en gi stress ma jo silk dwaro kuome pesa kata jogo eko ma jo bank dwaro kuome pesa to konyal chulo. Jomoko nigi depression e wach pending bill ni. To mogik moloyo maduong' mogik en ni johala matindo go eko kan gin gi pesa matin e lwet gin e chulogi. To gin magi dhi chichni matindo tindo. Gin magi dhi aswekra to gidhi aswekra to gitiyo gi pes go ka aswekra eka pesa wuotho e county. Ma koko chulo gigo to nitie problem. Un kaka senators ineno kaka rem ne kanye nikech achiel kuom gima dho ngere luongo ni oversight en tiju. Governors wacho ni samoro pesa ne mok chop negi. Kata sirkal mamalo ok migi pesa. Koro ang' negi chul nang'o to gionge gi pesa. Ok inyalo wacho ni nyaka ne oyier sirkal mag counties gi. Ni pesa pok obiro e county higa koro dhi 2.5. Ok inyalo kawo ka pesa odeko ma dwe achiel tiwacho ni koro igni dweche temo sekalo pok omiyi pesa. Kata sani endi ne wang'eyo ni pesa mane biro e county wige 2 mokalo gi eki ne dwe mar 12 nodeko noko biro e county dwe mar 1 nodeko. Mana winjora gi governor gi jo county doni pesa nodeko. To odeko nikech gimiluongo ni exchequer demands gi exchequer releases. Mano biro ka Christmas ochomo piny to dwaro nitie mang'eny. To wadhi mbadi wan wawegi mwadho kwa pesa no endo mosedhi e county. Koro sama osebiro kaendi ni te. Kech pesa mwawuogi ekite onge gop county monya wacho ni sirikal mamalo nigo nyaka nwadonje sirikal ni higa achiel cha sirikal higa duto te sirikal ni gop county. Pesa malewe county samonyo kanya ka dwe moro achiel oleo ma ji pok oyudo sara ten pesa mwagone ma kodek ahinya to dwe mar adek moro iyudo kosechule kaka sani endi pesa mwacho leo dwe mar 12 no wasesugule kane mosebiro. Koro ere excuse momiyo kosebiro tok chul gigo iko mosekalo. Wan tijwa kaka senators en ni mondo mi wakony counties magwa mondo oyud pesa makare kargi molungo ni Equity Bushare margi maber kata sani formula mobiro ni endi kadhi ma Migori pesa to watamore formula no kwa kalo mondo pesa obiro ng'eny ne county. Sani timo budget wadani mondo mi county omed 50 billion wagore gi wacho no e Senate. To kodhi e kor gwengewa Trevor okibi explain ne japiny
ni pesa tiye county to ok ne ground. In fact, governors matiyo motegno dhoggi ok wuonegi. En ngima japiny ma wuonegi. Kata sani endi ing'eyo governors moko nitie kata governor ma Murang'a miluongo ni Irungu Kang'ata. An ok adhi Murang'a ng'enyne. To kata in ok idhi Murang'a ng'enyne. Tineno kata ma e kor mbui ni nitiere ECDs ma kowacho ni ECD nitie. Tineno kit ECD no endo gi standard molose go to gi kumolose gi nyithindo mantiere. To ma yako wacho no loso ECD 140 ni where 77 million kendo dhi medo million 55. Referral hospital ma Migori bendo wacho ni dhi wuok level 4 ka dhi level 5 ma med nyaka ICU ye ka. De an gi time. Ingeni Migori County ka dhi to kago ga koko. Ngemo kago koko nikech samo kiwacho kiwuoyo mang'eny to jineno ni dondori gi governor mari mono governor mari ti. Kosini mi do bedo governor. Kata idwa bedo governor kata idwa chung idwa bedo governor. Koro ng'enyne kwa dhi ga ground kata mana weekend mo kan nitiere ground. Trevor. To mind yo ken siasa. Ng'enyne ka dhi ga ground gik miwinji wacho go te alimo. Mkata nyocha moncho kalo ni endie kancha wuok e ward miluongo ni Kanyasa. Adhi adugo primary. Dhi ng'i kit adugo primary kata unu jo media udhi adugo primary ng'ene ni kit ECD mantiere kuonde go chal nade. Adhi ka mos kumo no tati. King'iyo kuma nyithindwa some otati, gi ngima ma gintiere otati, inyalo ywak Trevor. Ma ok en mbaka magoyo. Adhi Kuria West. Winja Makerero ward. Ma wuotho nyaka miluongo ni Nyangiti Polytechnic. Adhi kuonde go ekote, kuonde miwacho ni gik moko nitie matimore gi eki nikech kana wadhi Migori gi senators to nodadhi limo projects gi eki, governor wuon nodagi. Mo embele senators mo wacho ni kwadhi limo projects go wan wadhi kaka senators wadhi limo projects go eko to en kaka governor wuon nyaka obed kodwa. To nwanyise ni governor ok nyal wuotho gi oversight mari ni dhige projects kuma jogo eko mindiko matiye projects go eko wadhi penjo moko to kwadhi kodi to ine governor margi mondiko gi gidhi nyiso wadier ka intie kanyo ok nyal referral hospital mo wacho ni idwa bedo upgraded to level 5 ni nabiro gi senators ma wuok ma wacho wadhi limo referral hospital mo rodha kako chal governor nodagi mo chuo chieng ni okonya dhi referral hospital no endo ka en owuon onge koro kwadhi kanyo to superintendent marito hospital no nitie kanyo to ipenje ni yedhe dhi nade ka kunde ba ji dinda ji nade ka and supplies dhi nade ka and mag medical equipment obo nyisi nango ka governor ochu obo mungo wangi nikech governor ochu kanyo governor mondike lakini kidhi kama governor onge ti wuoyo gi jogi gibo nyisi adieri manyalo miyo ipenji governor 1 or 2 3 things gima timore e Luo Nyanza sani ainya nyaka dala ma Migori Trevor an aonge interest mabedo governor kada bedo governor to anyisi ni chieng machung governor endo en wach momako joluo duto en wach momako joluo ma Sudan to gima nyaka bedi makoro wawinjre ni gima odonge lweto maduong' man go 100% mamako kama en counties magwa gi eki manyaka make sure ni gitine jopiny to ma ok en gima personal e kind senator gi governor ma endi en gima kata governor wuon nyaka koro dog chien mong'ini yawa thuolo momiwa tiyo ne jopiny gi eki ok en thuolo ma magwa iwinjo gin guono ma jopiny otimonwa mondo mi walok ngimagi ng'iya ne nyathi Migori kaka chal ng'iya ne mondwa ma Migori kaka chal gi chiri ma gintie ka chieng chamogi kata mana e chiri mag Aswekra mondo wapenjre ni adi ma Nyasaye gi pes mabire county bedo watine gi jopiny gi molok ngimagi ka Nyasaye oyie to chieng' moro abiro luongo governor Ochila Ayako mondo mi obed piny kae kata koda ana penji ni inyalo penjo mane penjo achiel kende midwa penjo governor mondo chieng' mobet kama ibete no ta penje ni mae gima senator ne penjo na governor niya ang'o momiyo igni nyaka ne devolution chakre ma Migori County pesa mobire ka Migori County nyaka 2022 2014 nyaka 2022 kimedo pending bills mag te oingo mar pending bill mar igachiel ma en 2023 2024 mo wan gi 1.2 billion nitiere shida kanyo kata koponi governor wuone maonge gi shida to samoro jogene ma jombetre ne motegno matiye county nigi shida kumoro nitiere ng'ikruok moro matimore county kanyo ende wach pending bills gi eki nikech nanyisi kata mana biro kaendi kata mana nitie kode committee ma ok en gima mong'ona go siasa e TV nikech nanyiso governor ko bedo piny ni iyudo ka
joge governor ma jo finance ma governor dhi kwayo pesa maromo kama ni gidhi chulo nitie kaka ikwayo pesa kidhi chulo kembe. Ikwayo ni idhi chulo kembe 161. Akwa kata mana 184 million. Nadhi chulo kembe 161. To hogi kama kore chule. Kechi kise kwayo ni mondo koro yini mondo chule. Nitie gima luongo ni IFMIS. Nitie gima luongo ni IB. Kama kore chule. Bengi ma kore chule. To koro yudo ka list mag kembe ka. Kore chulo 41 companies. Kembe 41 ma kore chulo. Kembe 120 mani kwago pesa kaendi. Odhi kanye. Nitie shida wach pending bill ma Migori. Tawache kamiyo governor luor mamare kaka jatendwa ma Migori. Ni wach pending bills ma Migori. Wawe kele mibadhi mora mora ma mono chulo jok ma osetione county ma Migori pesa. Okay. Nitie ka jogo eko mayuak ni samoro kata mana wach mag pending bills go eko. Gima mono gi chudo en ni nitiere joma tiyo county ma samoro dwa mondo mi ni koke miye kalutu ko gwenyore matin. To ni koro ok chul mari. Ni nyaka imiye percentage mo matin e gini. Gigi timore Migori County to governor nyaka bed ngama nigi jachir mok ngoro mondo confront wach ni endi for once and for all mondo county tine Migori County. Okay. Senator ngeni ni miyo mana sani kiwacho ni sangwen to tika ma dich moro maki manyaka dhiye to kanya wika pok ogomba kamar ODM udhi chopo igni 20 Friday mabiro ni. ODM ochomo kanye Senator. Mae gima ji te penjore ni ODM ochomo kanye. Baka ODM na goko di maber kabisa Trevor. Kana biro ka endi mi penja ni apa ka jakom odugo to pane step mag jakom chalo nade. To na nyisi maber ni jakom kodugogo gi jakom mang'eyo gi chunye gi kaka osebedo mentor mara mo bedo kode mogomba gi yero mo go pinyni. Na nyisi ni stop ma jakom mokwongo bo bedo e ODM ne modhi bedo mondo teg ODM mondo bed chama no endo manyalo gore ne ratiro ma jopiny. Kata mana wach mag county gi magi governors wa mag ODM emwatemo sirogi mondo gitim tijno endo ma ODM dwaro ma yatine jopiny. Tadiri ko ineno kaka gima nyisi nok en mbaka. Jakom kawuone kana odhi liel ka Bethel Goat to kanyo kende apane e meeting maduong kabisa mosetimo to modong osetimo mana meetings mag chama no romo gi jodong chama oseromo gi jodong gi yudhe mag chama Kisumu kendo koro the first meeting modhigo bura modhigo maduong ino ka ko bedo ODM ko nyisi ni adiecha moro nitie manyisi ni kechange kit jatenda en ngano endo ma samoro gik ma ji pano chune oko chune kana position ma jo ngaro ya tendo mondo bedo prime minister weche ma kama samo oko chune ngimo chune ne abera mane mantinye ne japiny koro kuma chope sani nyicha wadhi Addis Ababa kendo pod ogone jakomero kamano kuom chir manotimo modhi ogore matek koya kane kendo ker marwa bende wagonero kamano kuom chungo gi jakom to gik sama koro nyakwa penjre kaka oganda ni wachulo suru kendo mang'eny sawa sawa to ng'eny ji moko nitie matin mayuak ne sirikal ni sirikal ok tine gi maber sasa moro ok tika ano kaka no wuoyo wach chaka wuone e bunge gik moko tin ok tika gi kacha koro inyalo penjo ni idwa chulo suru ni to iwach ni ase give up ni an between sani to gi 2027 okadaro suru no tina kata nya wacho no suru no mondo tini koro an gi pacha kaneno nkech jakom no wacho no dhi consult widely tieno dhi go mbaka ganyuonde maduong' mogik tanyuonde jakom maduong' mogik ng'eni en ODM be mogo go mbaka sani kako wuotho go mbaka no ang'eni ambo nyago mbaka gi pacha moro kata ka wache koriamo kama kata ka ngagone simu kata ka wabedo piny anto gi pacha neno ni wan kaka jo ODM ne pok wabedo e kor lwasi mo ngoyo wan ko bedo ni ratiro mwadhigo en ratiro no endo kendo wa defend that position gima timore sani en ni waneno ka jakom gi ODM despite the fact ni wan gi tije matek kabisa ma ne ko winjore paro gi Kibaki 2007 jakom nodok chien mondo mi dongruok obede Kenya mo osiro Kibaki lwedo ma gima no deserve nen presidency ndalo cha to no yie wacho ni okay owe ambition mare oketo thenge kama mondo mi Kibaki gima luongo ni stable environment mondo Kibaki otine jopiny maineno ka ng'eny gik matimore kata kawuono ndeni miloso kawuono gin gik mane baba omiyo thuolo mondo ti ndeni matinde waneno Kenya kaendi 2013 wachako wadhi ombulu mano nigi ng'ikruok mane kora ng'enye gi mibadhi ng'enye mochako timore kamano
to nochako wacho ni yawa wasika nondo ti wang'e ndalo mabiro. Sani bende king'iyo 2017 mane iluongo ni handshake cha bende onge gima jakom noyudo e kibinafsi kien. In fact governors mang'eny gi ne odhi moyudo budget mag gima yudo ka governor moro kata higa achiel noyudo kata 10 billion mondo obed go, to jakom ne onge gi budget moro amora ni kaka jatendwa, kaka jatend jo Nyanza kendo jatend jo piny mangima, jakom jatend ma piny mangima, to pod no make sure development otimore Kenya ka. Kamwa gikeni aparo ni kik wapar maybe ni wanyalo coalition gi sirikal masani, lakini ndigi waluongo ni cooperation en loso environment moro manyalo miyo sirikal otinwa mondo oyud gima ber mogik monyalo yudo gi ng'ikruok mantie e sirikandno. Kech sirikal samo ne ng'ikruok mang'eny to osebedo ka onyisowa kido moro mopogore matin makata koponi ne wan gi songa moro kindwa kodgi matin manotiko ombulu, lakini nitie kido ma kero nyisowa ka oyie mondo wamiye expert manowore e sirikal, oyie mokonyo baba, to oyie chiko ite. Mano gima duong' mogik. Kijana kaka jakom nobiro noyie chiko ite achiel ariyo moko ma jakom kuodhoni. Koro na wacho ni ODM marwa nindi de koro kuodho gini formally ok through a coalition lakini cooperation moro. Mano advice mara kang'iyo ka jambetre motegne ODM kendo kaka magana ndo mantie nek de wan kaka jo ODM do bedo piny molos cooperation moro ma formal mamiyo wakaw position wa e sirikand ni endi motegno manyalo miyo kata mana kwa dhi e parliament to wachung' e gigo eko machung' ne japiny mara kwa timo oversight to watimo oversight no ndo motegno ni nitiere agenda mwawinjore gi sirikal makawuoni magi manyaka tim. To cooperation ok onyiso ni udhi tiyo kanyakla higa mar 2020. Mano ok onyiso nikech mano ndo koro ing'eni. Mano onyiso ni en mana lwasi maber sani. Mondo mi obug tie jatelo ni endi mondo mi gik madonjo sirikal sani ochope ne jopinywa koni kod koni e piny Kenya mangima ma jo ODM nitie. Cooperation dhiriwo kombe moko be chaki medo wa koni koso kombe to koro onge. Mago okara ni gigo bogo medo ahinya en wategno emomiyo wabiro kuonde gi eki mondo yeko obed, lakini odhi yawo opportunities ok mana jo ODM but ne jo Kenya duto te mondo mi odhi kuma ber ma koko moro onge mamiyo president nyalo tiyo higni 2.5 modong' gi eki otine jopiny. Koro cooperation endo be okete ma general kendo okete ma public ma onge ng'ikruok moro amora ma miriambo moro mani opand gimoro e toke kujo chonde. Ilose mondo mi ODM kik bed kumoro ma iwacho niya tiende moro keto koni, tiende moro keto koni. Koro ni ODM tinde jamibadhi ni samoro bagni ni onyalo barore kakino ka samoro chuno jo ODM moko wacho weche moko koni, jo ODM moko wacho weche moko koni endi nikech ji pod feel ni pod gine dire kamoro ka endi onge parachiel moluwore kamoro achiel. Cooperation nende onyalo miyo jogo eko ma jotend ODM gi jogo eko maluwo ODM bedo gi msafara achiel ka ging'e niya kindwa gi sirikal masani tiyo ni endi is well articulated and well organized to nitiere kaka bedo established ma ji nyalo refer to kwa dhi mbele. To cooperation dhi bedo gi gima dho ngere luongo ni exit clause ma wacho ni kachopo kama to koro wawuok chama ka chama koro bede dhode kanyo koro manyisi ni kaka edimokratego atrust jatenda nyaka ibedi in gi geno gi jatendi ni nitie decision moko ma kogik ni loso an gi fundamental decision ma wacho ni a propose ne jakom mondo walos cooperation but awacho ni exit clauses gi magik makamago eko kanyo koro atrust jatenda ma jakom Raila Amolo Odinga nikech ong'eyo gigo eko maber en kama abede ka endi ni endi TV ka endi ka ng'iyo en kata onge TV kata neno moinga ka chunye ko ewi yien natemo ng'iyo loka cha jakom ko bedo e tie aora to neno loka no endo moinga. Koro loka mwa biro 2027 gima biro mbele kuno eko jakom ong'eyo moinga nikech en e wuonwa kendo en e wuon chamawa kendo en jatendwa maluwo. Those exit clauses gi kamago eko I will defer to his wisdom. Abo wene rieko neno wuon mondo eno guide wa, lakini kama ang'iye kaka ja ODM kama wantiere sani en ni nitiere ng'ikruok matin mabiro gi jo Kenya neno ni samoro ODM dakwane ka wang' ni ndio chung' motegno on agenda ma clean. Agenda ma clean ma chung'e kwa bedo gi cooperation maber gi sirikal mantiere sani ni. Koro watieko nikech sabe koro dhi matek ahinya ma wawang'o. Nitiere jakom chalo ng'ama koro ilaro sani. Gachagua nowacho ni odbi koni, Kalonzo gire dware koni, jatend piny ma Kenya be dware sani.
dhi bedo nang'o mbele kae ka puri gi wach mar cooperation nikech jopiny bende nigi kibaji moro to koso bin idhi ndhogwa kendo. Koro ing'eyo niya, tao mantie sani endi en tao ma sirikal nitie sani. Gin ema gin gi tao monya wacho ni en tao ma wan wawegi wasole. Kech ok en gimo mitimo favor. En tao ma kokawo sucha to dhi e tao ma sirikal. Onge ting' ma okawo sucha timiyo bathe Gachagua. Omiyo an Gachagua wanyawacho ni Gachagua en ng'ama milore. En ng'ano endo ma jogo eko moyier mokalo 200 gi wiye, in fact 300 gi wiye e bunge manigi ji maluwo gi ng'egi, to gi senators mokalo 50 gi wiye manigi ji ng'egi, nong'udho oko ni oonge gi riekono endo motegno kata parono endo maliw mar rito jo Kenya kata mar riwo oganda kata mar weyo ma en ok ong'ini en tribal. Jakom party ne mineno ni endi kata king'iyo ombulu manyicho go ni endi jakom nyicho yudo 1.2 million kura mowuok central kuma Gachagua pani enegi following moingo jakom. Koro miyo an Gachagua kama wuoye wach jakom kayo mbaka ya Gachagua. Mano gima temo nyisi. E yo mayom ni kama wache wach jakom Raila Amolo Odinga gi mbaka ma jakom gi plan ma jakom nigo in future. Gik ma jakom neno gi paro ma jakom nigo. Gachagua ok nobedgo. Ok kata nonge go sani. Ok nobedgo ndalo mabiro. Koro okada go mbaka no endo nikech samoro siasa nyalo lokore mbele kuno endo ma Nyasaye mong'eyo, lakini gi sani to mbaka mwagoyo en mag statesmen machalo ka jakom manyalo miyo stability moro bedi mondo mi sirikal oriemb tich e yo makare mondo SHA otine jopiny. Wach mar housing ni ochope wane e kor gwengwa moko bende udi moko bo gere wacho ni yawa wambe udi moko gere e kor gwengwa ma Ramunde, ma Masiro, ma Nyatike, mar Arieda. Wane ni kuonde go eko bende udi moko bodonje mag sirikand ni endi. Nderni moko odonje nikech mbadi ne ntiere kore omenda e treasury ong'iyo maber ni koro wambo watemo ni budget go kodonje kor gwenge go eko to budget go eko bi odhi kata ne Turkana kuma surplus ma jakom nitiere kuma school nitie ko chande odhi dala mar Kilifi kuonde ma jakom nigi following motegno kabisa. Magi gik mwadwa neno sani endi mondo mwone ni igni adio gnus modong gieki. Can we get the maximum result ma sirikal nyalo miyo ne jopiny magwa. Erokamano Senator Eddie Oketch, ang'e nitiere dich moro momaki idwa medo go mbaka ni lakini saa koro mayo wang'o. Mano Senator Eddie Oketch, Senator ma Migori. Erokamano nyakumiwa seche gi wach mar buch jopiny. Mane kama wawe chenro marwa ka wantiere ka gi Belinda Phillips, jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, janding'o panga janyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Unindo maber jokawa. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort.